dhano nyalo dake. So nitiere kanyo iwinjo tuoche mopogore opogore ma dayo na wacho kanyo. Winjo malaria ni kanyo, bilharzia gik machalo kamano. Koro sirkal onego bed ni ng'iyo matut ni to ere gik minyalo tim. Anyalo mana lieko ne achiel. Kidhi kata mana weche machalo Kanu. Osebedo kawacho ni ok onyal keto gimiluongo ni Dykes kaya. To mayo gik moko ok gidwar balang' ma wacho ni bilion adi. En gimoro matin monego bed ni sirkal ng'iyo ni to weche mag oula gi wanyalo timo nade. My the second year running notimore higa mokalo higani kata mana higa 2019 2019 koth nochwe chakre January nyaka December. To sirkal en gimoro ni ka gimoro timore kokirito ni kia jodito dhi gi ndege ni kia mosuru kia mago gik mokinyal konyo jopiny. Wadwaro gik moluongo ni long lasting solutions. Ere kaka wanyalo ng'iyo mikakati maka gigo biro to nyalo konyowa. Ka ok bar mok nyal geng wanyalo timo nang. Achieth nade masani nitiere ni en gima lit mowuoro nikech sani jo dakteche bogomo osiptende olor. Koro jok matuo to gidhi kanye. Winjo koyo ni kelo pneumonia. Ng'ato ka tuo to dhi osiptal, dispensaries olor. Kes dakteche ogomo. Mawacho ni nurses ema nitiere gito gigomo. Koro sirkal onego bed matut. And then gima wang'o ich en niya, both county level to gi national level wan gi idara man disaster preparedness nitiere e county nitiere to kata national level jogi gichamo sara tich gi gin ang'o. Then mar adek pigni odhi into waste. Oro kabiro bo chako ywak. Ere ka ginyalo kawo pigni. Nitiere kuonde piny molony pigni ikano bedo channel obedo stored then ka oro nitiere inyalo ti kode. Yeah, sani waywago pi then next time koro pi onge. Koro ibo konyo nade. Mane chiedh nade mantiere pacho ka Wycliffe Nyafwanga wantie ka kod sirkende mag county kod mano mamalo.